E kaunti ma Kirinyaga jopuonjre 10,000 ochako penj mano mar KPSEA mar grade mar 6. Apisas mag somo kaachiel gi mag kaunti owuotho e skunde mopogore opogore marango kaka chenro mar penj go dhi nyime. Commissioner e kaunti ma Kirinyaga Hussein Alaso notelo chenro no e gwenge ma Kirinyaga ka jong'ad bura mag Ishu ka jalup commissioner ma Kirinyaga Central Josephine Mwingi to noyawo chenro no yo Kerugoya. Joma ochung'ne kuonde mitime penj mopogore opogore nochopo e tesende mag kano penj okinyi ma kawuono mar kawo otese mag penj go. Exams are secure, all arrangements are set. We have no doubt that this is going to be a successful exercise. We are working together with all the agencies to make sure that the exams are delivered and they are credible as the government has planned. So far, so good. There are no incidences up to now. All the 290 centers in the county of around 12,000 candidates. Everything is set and all is well so far. Tumeanza vizuri, center managers wote walikuwa na dispatch all the exams na tujakuwa na issue yoyote. Security hapa Kirinyaga Central iko sawa, tumeweka mikakati inayostahili na hakuna jambo la kutisha.